Duond bura mar ODM oyango ni ok giikore dongo kata donjo e piny owacho mar Kenya Kwanza kendo ni gisiro dwaro mar lokruok e wi kaka itayo piny Kenya kaka osebed ka idhiro kod rowere mag Gen Z. Kokalo e oboke ma ochuoye kogno kod jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna, ODM okwedo ji mosebedo ka fuong'o weche ni duond burano timo twak mondo giyud lemo ei sirikal mar William Ruto. ODM olero ni mana kaka ne ogaye margi Raila Odinga owacho, mondo twak monywando jo-Kenya timre piny owacho nyaka chop dwaro mane Raila oyango koting'o chulo familia mag ji mane owito ngimagi kod mane oyudo hinyruok e lwet obila e kinde mag ng'anyo. Bende sirikal nyaka we thuolo ji duto mane obila omako e kinde ng'anyo mapod ogeng'negi kod obila kod mago mane oteki. Donjo kendo kawo ondamo ne obila mane ochielo magina ma onego kata ma onego kod mane odiemo jong'anyo kendo ni komanda mar obila Adamson Bungei mondo oriembi e tich. Ei obokeno Sifuna osiemo jokanyo mag ODM manyalo bedo ni timo twak kod sirikal mondo omigi lemo mar bedo jotend migepe ka olero ni duond bura mar ODM ok tim twak moro amora mar donjo e sirikal kendo ni jokanyo mag ODM maloso gi sirikal timo mana kamano kigin maonge sir mar tend ODM. Mogi lipot makamano mar ODM pod waikonu kendo ka wang' ochoponwago wabiro miyougo e yo makare. Mano kotenore kod oboke mar duond bura mar ODM ka giwacho ni gionge e twak moro amora kod sirikal kendo gichung' motegno kod rowere mag Gen Z ne gigo ma gidwaro. Ka giwacho kanyo ni po nono ni twak moro amora nyalo bedo to nyaka time mana koluwo chik tok sirikal yudo duoko makare ne moko kuom achiedh nade ma rowere osebedo ka kadhe ka gitemo mar mondo mi gidhir telo ma pacho ka otiyo makare. En lipot ma bende sama wang' waseikore to wabiro miyi. Wadhi nyime kod weche manyien kama koro wadhi e kaunti.